Onyulo. Bana semanyi. Bana tete mango bana semanyi wadwa bwana. Bana niki usuni. Usuni nade? Usuni omaka malich. Ang'o motim? Dongine sorry. Sorry nachapo koduogo bwana. Email mane ndiko nacha bwana. Apenji bwana joka donge dhi koro gidhi matek bwana. For so long now. Bwana. Onge gima gise respond for it. Kata email mane gindiko cha. Tapenji dong ni wacho ni sister ni beni yoro mag giduogo yanyo ni kene pache tin ma. Marane giyanyo sister na marach bwana. Koro ora. Man gimoro for be man 250. Gold deposit sani. Chak to unity no be kanya dhi dala ge nyaka na chopo mana kanya wacho ni onyakane. Onya nyakach. Nyakach kanyo to nyiri dwa bede gi walo moro. But nyicha winyo ni nyikano to kendo dak bwana. Nyikano to dak. Niyo jogo gi dala ge makodhi ka tedo. Bana nyakach no chendo. Nyakach no chendo bwana. Kora tem nango. Odino Falls chane en Odino no nango itgi mudino kuso machano Odino ile. Macha kar dak sitima. But ang'e gima inyalo timo mana 250. Akunga dia gwenge kanya madho kege njagareyo. To ane mora makunga landa e center ge kanyo ni wendo moro men. To manyo dala ka ngane. Kanene to dogin choko dwa winjo wach bwana mon moko to dwaro mana goch. Bana mon to dala chendo gi bwana. Ok kata gin samoro ti yudo no gombo bi duogo malich. Bana mon chendo bwana. Bwana Maxi bwana. Okay mai na sore moro bwana awinjo ni niche biro gi masore moko plot ka bwana. Bana biro asore kama ka bana sani sore onge bana. Dongine mani sani sore odhi. Yambo maka mane miyudo ka chiro rach. Machani makade onge. What do you mean? Negi beyo? Buka nade magetango. Pepes bwana nyinyi mani wutho go bwana make ateko dhao. Nisache ko keteka wewe kukendo. Lakini chamandwa. Awinjo uma no. Otherwise onyulo bana to koro watimo nango bwana. Wananto koro gima nango watimo tama bwana. But magazine na apa ngoya chama moro. Wadhi te gaile madhi endose. Kure. Wakia kubiro bela chama moro. Apada pare en koro ka chako pare. Bana sani ting'eyo ni bana piny to ridore omera. Lakini baba bochungi jogo ineno. Pinyad. Adko. But the baba bochung kodi. Baba to eriyo bana. Baba bingin ngam original. Be ok be wege. Bangisi gimoro. My friend. When you take Kiswahili moro ka. Weri gi mantie Kiswahili. Go to now. Bwana, Abiru. Sasa nini? Hello babe. Hapana, si niko tu kwa ofisi.